LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Mondi yudi nyanango mogo kod Viki Bi Matata kaka skiza tune mari. D-Star, aburu achela Rio Star, abirio aburu ang'wen hash. To get Nyanango by Viki Bi Matata as your skiza tune, dial star 812 star 784 hash. Oteni usinikod LTN Luo Trending Nation. Serious. Wonya denge. Iwinjo mwan go kano mari nashni ma wuon jothumbe te, wuon joajawa te. Mano MC Omari Nash, ma wuon jothumbe te, wuon joajawa te makaluo. Mako Omari Nash poko puodhi tin ja ohangla. Bwana Karawakiani go ang'o. Omari Nash iriyo nade? Igoni mano ng'amoringo. Mano itimo nono. Wan ko Omari Nash oseyie ni go thum to mano sawa, wan kodi sawa wabomieni. To mari? An? Omari? Apenjie? Gimoro ma trend ni en adiera kose ji wacha? En adiera nyathi cha tuo? En e Luo Trending Nation. Nasekete LTN wase go twak kanyo ma serious. No koywak e life moro kanyo. Gima timore en niya. Yeah. Gima timore momineno kaero boys machalo kaka Ogelo ni en ni TikTok to gima nyaka oyieno osekethore. But koro bed ni in gi wach ma legit kata ma fake, it will only work kimanyo nitie jok mosewuok ne gen cartels mag TikTok. Koro kati tuo magadieri kokimanyogi to gino ok bi work. Kato kituo magadieri kimanyogi it will work. So gima koso ne ji en ni Omari tuo to komanyo cartels. Koro cartels ka go gicha nikech gidwaro ni kisolo pesa. Emomineno ka jiburore kata mane liel. Kawuono kata baba uwe motho kaka God forbid ni wat moro mar Ogelo tho moningo konye. Ni nitiere jok moko manyake consult kore ka that thing will work. Kimanyo gi to kata gino fake to obiro go through. So that is what is really affecting people at TikTok. Koro bed ni abiro gi gima miriambo kasemanyo cartels to biro dhi through. Ibo wacho bwana soluru ng'ama ok dwa to bedo blocked. But kata en gima dieri kokamanyo cartels ok dhi through. So that is what is there. Ng'anga madwa ketho ing'eni jok moko wega ni gini manyako komanyi to kore ng'ato nyalo yudo lokruok lakini gibiro timo en jok moko to keluo kae. Koro magi gik ma wakwero ni ok oningo tim. Yani joluo sani gima timre TikTok ka ma very important ma ji oketo mbele en kwa pesa. Nikiyudo sani koro ni ng'ato oyawo live en kwa pesa. Onge gimoro ma ng'ato nyalo timo kata koro ng'ato oyawo live ni wapuonjre uru kata kawuono wawache uru ta wach moro mar luo wapuonjre uru kaka joluo. En pesa emikwayo bwana. TikTok osebiro mar pesa kasto nitie jok manie okang' mamalo magine magi consult gi. Koro kidwa loso pesa timanyo gi tiwacho ni bwana wuoyi man kani iyudo maka ng'ato wacho ni bwana wuoyi man kani nigi talent to simbe ni ok ler. Koro odwa ni onyiew ne simbu 100,000 to ji odonjo mane solo. Kasto en ang' imiye 40 moro to 60 ji onyono. En business. Idhi nyiew ne sim to kose nyiew ne sim tichwade kata siling 100 kata 2,000 moro ni babu chama. Ikechana kia aning'eni sani kikawa tiisa bwana simu ni wanyiew kata 80,000. Okimi arishita nang'e nadi.
Yeah, onge. Yeah. Koro TikTok to osebedo business osiepena. Gik ma legit gi ma ok legit onywandore kanyakla. It depends ni imanyo ng'a iwuoyo gi ng'a. Mm. Yani ng'ato ok nyal bedo gi shida ne moro kata ni koro yawo live ne nodwokre nosolne kokimanyo ng'ato, nitie jok ma kokimanyo e TikTok kae mondi to onge kony minyalo yudo. Amanto kata babo wi lewo go lewo e dier ot to makoni ni ikoni otimo gino omanyo ng'a. Koro pani dang' ochok kende kamano. Ting'eni Iwinjo mana ni wuone kagise nono ma giyudo ni baba wuotho adier, tiwinjo ni wuone ji osetho adi. ineno mari gini ng'eni sana sana joluo ema dwa ketho gini. Joluo Ma mano to nyakwa wacho adier, kwani ji mang'eny nie TikTok advertise moko nie TikTok kae to gik gidhi maber, to koro joluo temo koro dwa ketho gini, joluo koro keto pesa mbele. kasto Joluo koro biro loko TikTok mar business. kasto bing'eni kidwa ng'eni joluogo be josik jowetegi. Kawuono kopo ni changa idhi bet mana gi ji na e live, to kopo ni ji oseyudo ni miriambo moro nitiere tiyudo ka gin 9K. Yani ji koro view 9K. Joma koro biro neno kaka ni riambo. Koro ipenjori ni yawa, jogi ka nyocha agolo issue ni nyocha gionge, sani ka koro gini wuok na riambo, mara gi ng'eny ma koro joma ji ng'eny gin Joluo to dhi marach bwana. Joluo to dhi marach. Yani joluo ng'ato dak ni en omanya followers, to kosemanyo followers boromo ne kar manodwaro. pesa. Live koro en mar kwayo ji pesa. Mane tich kata tich ok odhi. In ing'e samoro ta magana no, to samoro an e puodho bwana, taneno ka ng'ato oyawo live. Tapenjo to ng'ani moyawo live, ng'ani dhi tich sa adi? Okwa ji pesa. En pesa ne gimi kwa ji. Ipenji ni to ng'ani, to en live chakre okinyi nyaka odhiambo. Iwacho nitie jomodak Nairobi kae to chulo rent gi TikTok. ng'eny marach. Ing'eni TikTok kata kiyawo, kodagi ni yawo TikTok nyasiaya. Lakini TikTok kata kiyawe, nakibedi gik moro minyalo timo. Ineno koro kata for example, iwacho ni Mr. Kede wang'o redio donge. Ting'eni kin kari mar tich, kata keni wang'o reti no, tine ofisi kanyo ni ne TikTok live, ing'eni ok rach. To ng'ato obet e ot bwana. Obet e ot, ne en tij live no, tij kwa ji pesa no. En tij, emok chulo go bills gete. Ni winjo kakiwuoyo ne Movin. To donge Movin gire jok maketho TikTok, nikech gin koro ng'ato e dong na winjo no bende nowuondre ni sijui akia ni kidney ne rach, nosolne pesa. Dhano sole ne mainda giri omiem na pesa. Koro winje, koro maga ang'ono. Ogilo, neno Marecha to en adiera. Marecha en adiera. Matich abich odhi e osiptal. To kane en adier to karang'o momiyo jok moko yanye? Donge winjo ni kokimanyo cartels. Kokimanyo cartels, to koro cartels nyaka gore kodi. To ok winjo koro nyiso ni kata kan gi chandruoga moro to nyaka many ng'at moro ma cartel moro mondo ka gi approve girano ne en adier kata en gima adier. Nyaka iyie ni dhi chiemo kodgi. Nyaka iyie ni kopo ni ati in gi liel tidwaro 2 million to nyaka ikete 3-1 margi. Atemo winjo gimowacho no koro ayie, koro achako winjo point no. Koro kopo ni iseketo gi e budget to koro kata en liel ma fake to biro dhi through. To kokiketo ge to kata en liel maril ok obi dhi through. Mano gima itemo wachi ni cartels. Magi jok monochamo TikTok chon kapok ji oparo. Kendo kidwa ng'egi e skandal moro ma ng'ato ochame pesa. Ka ne nyarawendo chamo pesa, iyudo ka gin kanyo, gin e box kanyo. Ka kia ng'a ochamo pesa, gin kanyo. Gin joma chalo auka. Jogo te ibiro yudo gi those common faces. Be uyudo gi e sama koro ng'ato gine ni screen nomako gi ka gisolo ne ng'ato. Gin screen mako gi mana ka gilawo ji. Nang'o? Nikech ne gichako TikTok chon. Koro sani kore ka ji ofwenyo gik mono gitimo ka. Koro gitemo timo to gidefend nikech gisebedo TikTok. Ging'e kaka ne gichiemo. Koro gidwa ni jomodong' gi ochiem gi yorno.
Emomiyo anta wacho ga ni bwana mano gima kitimo bwana anto kang'e an ing'e anta wacho ga anta kweri bwana. Joluo gima timre gi luo ka omari ni gik moko timre to ji oling' ineno. Gik moko timre to ji oling' to mano dhi medo duoko wa chien sana nikech samoro ng'e ng'ano maber tiyudo ni ng'ato oluor kwere. Jogi nyaka kwer gigi mondo jogi owe timbe maricho gi. Pes liel kata kichamo dwa dhi konyi gang'o. Ibet kanyo ni ionge tich moro amora mitiyo in pesa mitegemea en pesa mowuok e TikTok. Miluoko ji. Nin mane gimitegemea. Nin koro in jaluo ni niseng'eri nine ma koro nyaka winji nine ma kitimo ng'ato connection to nyaka sol ne ng'ano. Ok en gima ber. Lawgi. Okay. No. Gino joma manyo diaspora. Gino jok ma manyo ato ing'e ni ya. Jogo kikilao, jogo bro lawi mang'eny. Bwana an oselawa nyaka gi guns mag gavana babu. Weri mago. Mag TikTok Wonya denge ding thi mondi wonya denge kawuoyo. Ini onge kata live ka. Ineno. Wonya denge. Awinji. Gima nyaka ing'e ni siasa tek moloyo Jawa. Mano gima dwani nyaka iyie. Siasa ok inyal pimo ga Jawa. Wonya denge kawuono Siasa en gima bwana ni onge live kae. Momiyo iwinjo kowacho gik mowacho gi. Bwana ni onge live. Kawuono tek, kawuono koyot. An oselawa bwana live weri gi leo moko milawo ji e mtandao. An olawa live red handed kama maneno ni ng'acha biro gi lo gopanga. In ing'e ni wuoyo tin Nairobi. An ing'e na wuoyo tane ground. Aya. An Prince inda miwacho no kik ipar ni an pok amielo inda, kik ipar ni pok adonjo e show mar inda. Inda asedhi nyaka nini ne ji weke. Wan gosiepna moro. Nyocha gawe marach nyocha tho. Wabiro ike Kisumu. Mwadonjo ka inda babu kendo nwadonjo nono mok wachulo wakale gate gi thuon. Nikech ok wanyal bet ni nitie jok moko midewo wenge gi makodhi kamoro ti bolo ne en kanyo chieng'no ba bolo miwa siling 2,000. Tok mano konyiso ni kik ipar ni siasa yot moloyo Jawa bana siasa tek babu. Siasa en kuma kata ng'itong'i bi lwar piny sechego ki ji neno kamae. Weri ga Jawa moko ma ji goye gi chupe ka. Bwana siasa ok en chupa, siasa ka en tong' titong'i. Lakini nitie jok moko e TikTok ka mofuo sana maparo ga nok nyal kwer gin ema giyawa go gin gichamo pes ji. Gitiyo gi gik moko manono ni gin ema koro gineno ni gin mbele. Ng'ato loso nya followers ne moko 100,000 koro dwa chako luoko go ji. Kowacho ne ene ma ji ong'eye ne ene ma kokikalo kuome to nyaka konyi. Bwana mago gik mok waboyie bwana kaka joluo. Joluo bwana waduokre chien niya. Kwani wan joluo kende manie TikTok, kwani Wakamba kata Wakikuyu onge TikTok. Joluo kende manie TikTok. Luo kende misole pile. Yaani dwe ok nyal rumo mok iwinjo nitie jaluo moyudo chandruok. Ni solo ne pesa. Wik ok nyal rumo mok osol ne jaluo moro. Kwani kara wan wada bet nade TikTok kae joluo. Mae mosegomio an chopo kota kuma kwana gombo nara koro kata TikTok onego bed bande Kenya wane ni joluo gi dhi timre nade. Ogilo. Do you also speak English? Yeah. Ondik ni kiny kanyo. Koro King idwa na wach kod English. Idwa na wach kod English, kendo idwa na wach gi dau English. Malo piny. Odwa na wach gi dau gi English, kose dau yao live moro miwache English, idwa na dhi awache e wall mar dau no. Lor piny otap piny ka. In tap piny kanyo kok inyal tap Ongilo. Mambo. Nang'o? Akwe kama wadu. Bana injama tino Ongilo. Nang'o mabiro? Akwe kama babu. That's not man of democracy. Bwana. Man of democracy. King winji. En live to mari kendo Waweura chai. Inano kuma beteni. Sani onego be nanindo sawa. Tayawo live. Inano kumwatimo kani ok wawal. Wabiro ka joluo. Ok nyal biro tido ka ji wuoyo. To yudo kuma ji wuoyo no tito kuri chako bane ji wach babu. Ok nyal biro kuyudo kuma ji wuoyo. Wan ka gionge ng'ama ofuo kata achiel. Jogi rieke momiyo biro ka mondo wawuo unu. To ok inyal biro tichako comment kanyo.
ing'e gima ng'ano temo nyisa piny kanyo king'a mariek ing'e gima ng'ano temo nyisa piny kanyo ng'ano temo nyisa nana onge gima ng'eyo kata kizungu kanyawa mano ng'ama fuo ma. koro in ok inyal biro ni dokne ni dwa chako dokne babu Wajo tap piny kanyo. un tap uru piny kanyo Koko nyal Owalo tap tiende Daniel. kaka hola. Mano tek manade niya. Ogelo, Nyal tap owalo tap tiende kaka Daniel. hola. an ang'e gima ng'ano temo ndiko piny kanyo Koko nyal tap tap nikech ging'e Daniel. gima wacho naparo nosechweye joluo moko mobet ni gin ok nyal wik achiel ok nyal rumo mok osol nigi e TikTok mane gima wang'o i bwana no Dang mano achiel kuom gi. joluo bwana ji omany tijegi an ineno bwana an Nairobi kanyo an ga Nairobi lakini an aluoko gari Nairobi kanyo mang'eny kendo aluoko gari to TikTok ok dimi koro dang' mon adhi luoko gari babu ni koro an adwa chako wuondra kata ni watna morodho mondo solna pesa TikTok bwana kwani pesa nidwa chame nyaka karang'o koro sani kiny ji ochiew to wach ni TikTok onge idhi chomo kure onge bana Ogilo wuo. ya emomiyo an pod abokwero time jok machamo PSD ka giparo ni koro giwuondre ni sani weche ng'eny bwana pes mosekwal wang'eyo jok ma nying-gi osewuok be wang'eyo koro an ineno kata kalinga tan alinga ni sani koro iwinjo kachako wuoyo ka ing'ano osechako wang' koda koro nyisa nano onge gima nyawacho kanyawacho kizungu makian sani kachako wacho kode kizungu kata kong'awe kanowach kode kizungu no an ogola e kizungu nikech koro sani ang'e ni ji mang'eny koro nigi chuki nikech koro ong'e ni inyalo luong nying-gi to kwang'eyi to wabo luongo nyingi beduru abeda kuonde muponde to kwang'eyi wabo luongo nyingi gi pes ji michamo oji ok bobedo ni jomoko tiyo matek to chulo nigi udi jomoko chwero luch gi jomoko dhi koro ng'ato kaka an sani ere kaka anyalo luoko gari to kaseluoko gari tibiro wuonda ni dau otho kata ibiro wuonda ni watni moro otho to pesa ma luoko gari agole kata samoro aduogo gi siling 500 agolo 200 aoroni tidhi chulo go tanda struggle oko koth chieng' chama oko ni tibet kanyo ni iwuondo ji ni watni moro otho tisolo pesa samoro ubet kamoro upango njama ni ng'ato oyang ni nigi shida moro isolo pesa tupogre bwana onge mano gima rach mano tim marach e luo ka kendo joluo ema dhi ka nitie jok madhi ketho TikTok ni to en joluo ma platform manobiro maber ma ji nyalo riwre go to ji nyalo konyre ge paro ji nyalo konyre ge chandruok to joluo to koro loke business ok ber bwana joluo koro loke business platform maber sana kendo ma ji nyalo konyre go gi paro ok ochuno ni pesa ma nyaka orne ng'ato ka kore ka kata paro an ing'e ni awacho ga ni ok ochuno ni nyaka pesa ema nyaka ikony go ng'ato kikonyo kata paro unyalo konyago E paro nyalo riwre ok ochuno ni pesa ema koorni to koro mano ji okonyi to joluo to koro keto ni pesa ma in kok inyal golo pesa to kata ok inyal winji sani kod ineno Omari Nash mobiro kani Omari Nash en MC kendo tich motiyo ji ong'eyo maber sani Omari Nash obiro live ka mano onge gima oro neno Omari Nash bi donje live na kawuono to jomoko dwaro ni gin koro sani gin kata mondo mi obi e live kaka Omari Nash obiro kani nyaka iket ne kata siling 500 moro ni koro ipango ibie live mago timbe mokwabo yie joluo timbegi richo sani joluo ketho TikTok to ok joluo te moko kuomwa joluo dhi ketho TikTok kendo ji chopo kuma TikTok ni obedo hated ma kata ng'at mabo dwaro biro e TikTok onge to wabro nene ni gibro chomo kanyo Ogelo. Ang' osiepa. akwe kama wadwa Omari Nash. Jatenda. Ne migoyo to mbele motimo. Ma iluongo no Omari Nash chien ojembo ne mbele chien mineno mbele miyoko. Omari dhako ngudi nigi chake kore kubni 2 to pod chwako sitirungi. Wan ka kawuono adieri kiro machalo lisasi kopo ni bet marach omako kata mana sunduni.
Swami maber. Adieri kiro moko de wang' ng'ato. Nyieni omako adieri gi ndo puko ka njugu. Puko ka njugu. Molware kudho wachni. Tiwacho moko de wang' ng'ato. Gima oseduoko chien e luo ka bwana. Nitie jok modewo wang'gi ineno. Dewo wang' ji no. An gino sina sana e luo ka. Nitie jok midewo bwana. Nitie jok midewo wang'gi. Ineno samwa wacho gini be wawuoye gi jogo moko mabeto nyalo nyaka jo diaspora. Jogi ema sebedo ka sponsor jok mayenyo, jok makwecho, jok man gi project malecho, they don't chip in. So kata ka wayanyo gwang' to gweno be nyaka wayany matin. Why? Nikech gin ema gidhi ging'iyo jogi. Jok ma kawuono ineno kobire live mawacho ni kia ng'ani okwalogi. King'iyo gi gima nuoyonu kung'iyo gi ng'iuru jok ma reveal ga ni Cindy jakuo, jok ma reveal ni Evans jakuo, jok ma reveal ni kia ng'awa jakuo. Magi ne jokuoge machon. Koro nitie kaka gigi okolu kuondegi. Gin cartels madongo. Koro gin ema gitemo reveal gik mana gitimo nikech gin gi experience. Jogi ok kony ga jok ma legit. Gikonyo jok ma yanyo ji. Ng'ato yanya ng'ato to bedo sponsored odak e two bedroom. Ng'ato tima matin kama odak kiasi ji wapi. But in kibiro gi gima legit wacho ni yawa apuro adwaro mana koth alot kama endi ma puothe nyaka kocha. Nobody will chip in. Jogi sponsors ka gik molil. But kawuono kawuok ni an ayenyo. Ibiro winjo kumari kone ibiro winjo ka ng'ato wacho ni mani yanyo na ng'ane era keto ni 1000 moro kanyo. Nyiso ni these people are also sponsoring those things that we don't want in the society. Koro iluongo ni money is in the wrong hand. Achudhe ma joluo matiyo gi gine TikTok kae. Achudhe go. Wan ok wadwa noketh TikTok sani. Ok wadwa ni TikTok okethre sani. Pod wahero TikTok bwana. Omiyo achudhe ma joluo kani omuoch gi weche makamagi gi. Bwana yude uru lokruok. Tuti matek be. Tiuru matek. Ing'e gima oseduoko chien joluo ok dwa tich matek. Gik man ready. Gidwaro gik man ready. Ni kodhi oyanyo ng'ato kata kodhi otang'o ne ng'ato duong' ne boor ne gimoro. Teno neno ni en sawa. Magi gik moko boyie bwana. Mano ng'ama tego kata ber kichwado. Ineno gilo kata in masani tang'o duong'ni. Ipamani joko or gi jachien. Iyudo maka gichako sponsor. But in ma pod irwako law gi jaket michaki keto gudu. Kata ng'a ng'iye maonge. Onge. Tiparo ni sama koro kata ng'ato osechung' botang'o duong' ni boketne kata siling 100,000. Iparo ni ng'ano kiny nyalo dhi kata mjengo kata kiny ng'ano nyalo dhi e jua kali. Adong kotang'o mbele ong'e ang'e ni ka 100,000 chiegni rumo to koro oyaro siandane. En koro dong' mane pate moyelo matin to pesa wuok. Oyelo matin to pesa wuok. Kongewore matin pesa kadha. Bana bung'e gimomiyo sani ochawa joluo. Joluo ing'ene joluo e time mane oluor ga sana lakini sani king'iyo to wane mochawa namba 1 e Kenya ka. Ting'e ni nang'o? Mana timbe mineno ji time online kae gi. Mage gik momiyo chawa sani kaka joluo. Sana TikTok ni osemedo kethonwa kama duong' sana joluo nikech en platform maber lakini ok wati kode e yo mowinjore. Watiyo kode marach. Mondo iyuda kuru maler kaka skiza tune mari D-Star aboro achiel star 928 hash. To get a kuru maler as we skiza tune, dial star 811 star 928 hash. Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation.
weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samora. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. An pok aneno kata Mkikuyu moro mowuok botang'o ne ji duong'ne ni oro ne pesa. Joluo ema timo gig. Donge nopedhne pesa emomiyo notang'o. Ne wek pedhne pesa dak notang'o duong'. To donge koro pesano mwakethogo. Iniparo ni sani an kata nyase ga kiny sana chung' kuma bete ni alonyra. Iparo na nyalo lonyra kan ng'ama wiye tiyo maber adier. Ok inyal. Ok anyal lonyra ni siling 10,000. Nikech siling 10,000 no iparo na nyalo chame kata wik achiel. Bang' adhi chame odiochieng' achiel to rumo. Kase chame odiochieng' achiel go rumo. Videos dong pod ji odong'go. Nolonyore kamano to ok nonegi. Koro anda neno ni wan joluo wane mwaketho gini. Gini to wane mwaketho kendwa nikech ng'ama nigi pesa boningo bed ni o think gik moko ma productive. Oningo wach ni baba ne ni dala kanyo. Gimoningo akoni en ni gima ni toki naneno koningo ber gi diel pesa di dala kono. Ok ni ati ni lonyri. Ang'o machopo ma ng'ato chop mane yani in lonyri emoneno. Jogi wigi thindo te. Ng'acha nigi pesa to wiye thin. Ng'ama chielo ni be onge pesa to wiye thin. Koro stupidity odhi oyudore gi gine. Nitie kizungu moro nadwa wacho to dhi olalna. Bikoro wawanu stupidity no. Stupidity odhi orado gi stupidity. Injo. But stupidity no to nokadwa wacho ka ng'apare ang'achaka loko kizungu no mbele ka. Orach. Jogi kano chako, ji mang'eny mwang'eyo ka, to nitie gimoro ka ma asega neno TikTok ka, nitie ji osetho mang'eny e TikTok ka, joluo mang'eny osetho. Lakini sasa ma ng'ato otho gat nyaka iwinjie ka nitie jok moko mawacho ni ng'ane nokwelo. Ting'en mondo mi iwach ni ng'ane nokwelo. Nyiso ni be intie adier moro ming'eye kanyo nikech an sani dak abiro chako wuoyo gimoro makia kaka nochakre. Koro an kaseng'eyo jokuoyego, anta inti ing'egi nade, ing'eni kata kot kidhiye nyaka penjie ni to wach miwuoye ni, in to iwinje kanye. To sa asaya ma ng'ato otho nyaka iwinje no ng'ane gi ng'ane okwalo pesa. Magi gik makethonwa, magi gik maduokowa chien, magi gik maketho nyingwa kaka joluo. Sani omiyo chawa e platform ni malich. Ero ng'ato konya wacho ni stupidity oromo gi primitivity. Thank you so much. Ayudo kizungu moro kanyo. Sana diaspora. Okelo. Diaspora gi kuro gik ma kaka kuro ji kwacho ni kuro gibe gichayowa. Yuan wadaka daka kwacha. Dong behavior mari ema ni diaspora bende chai babu. Nikech in emisebiro TikTok ka kiladri malich, kitimri malich. Ing'eni an sani kata ka chandro to konego bed koro chandruoga no en gima koro aketa ma koro adwa nyisa. Nyisa mano kata ng'at man gi pesa diaspora man gi pesa cha. Dhi chai kendo odhi miyo idhi timo gimoro amora modwaro. Ng'ato wacho ni ayany opong'o TikTok. Idwa we yenyo nade to ng'ama ok yeny kaka Omuga ma wan go Ogelo ni. Onge ng'ama or ne Lion. To an kachaka ni Pier Meru to Lion. Kachaka tuomo Pier kendo to Lion. Donge kora medo dhi kabuoye kono to Lion adek. Kona ni koponi ati ling jamani wuoyo kaka wuoyo ni to ok yud gift, to ok yud pesa. To anta tema yany kona uru ni ere ng'ama dhi maber. Ok mana ja yany man.
Koro Jaya. Omuga ni kiny onge data kaka otim, anto noseorna 10,000 asenyiewo data kendo asenyiewo ring light, asedare oda ma Kayole chwo achiko umoja. rent. Eh. Omario, Mm? Omario, Mm? an awinjo mayenyogo gi nyo mitiyogo. Itiyo kodgi gi yenyo. Yore omenda chielo ok rom. Ineno jok modhi loka ka mang'eny, we mondo koro akoni. Chwo gi oti, koro gikia tij pesa. Koro wasunge ka mane gidhi girito mafuolo ka, kosemiyogi pesa to gitiyo gi pesa e wrong way. Iyudo gima gini timrego. Jogi kik ipa ni ng'ato ang'ata madhi loka ni en ng'ama riek. Nitie jok modhi riek kaka caregiver, to yo moywego jaduong' cha mohere mokawe obedo citizen makono. Iyuda. Koro kaka jaduong' cha yweyo fuolo togo kore, pole pole kof linga linga, to odhi obet koro en ochako oro pesa ne ng'ato wacho ni recording record. Achaka no kona kumidwa na chako go gini mondo anuoni gini. Mine man loka marito jodongo tiyo gi pesa gi marach, gi sponsor go jok matang'onwa dug gi to yanyo ji. Koro tamedo volume nikech awinjo ni ng'ato record. Iwinjo ni ok ni ng'ata ng'ata modhi loka otimo digri, mano to we mondo akonu. Kasto be ok ni ng'ata ng'ata man loka winjo maber. Wan nyaka gi Kayole maloka. Wan gi Kibira maloka. Wan gi Kibira ma diaspora. Ng'ane odak Kibira ma diaspora. Osiko to sikie. Koro ka gineno ng'at moro mayenyo kama gisebane, ya lawe kabisa, oro ni data, lawe kabisa. Kiro ng'ama gilawo to gilawo Ng'ato wacho ni korokocho maloka. En korokocho maloka, an korokocho ma Texas. Onyalo bedo Kariadudu maloka. Kata Kariadudu. Ng'ato kikuondu ni I'm abroad, I'm ang'o. Nitie joma nodhi kono luoko sande, jomoko ne aunties gi tuo, jomoko, not everyone nodhi somo. Koro iyudo ka guok ne loka to wiyo moko. Ma gimonego kony gweng'gi okia, en sponsor joma wuotho duk. Apenji ng'ama sponsor janeko. Pesa michule moywecho, pesa mar ywecho michule no, ema oron go jomoko ka lonyre duk. Lonyre duge. And ki sponsor gik matimore marach, adier mar Nyasaye. Nyasaye nyalo gwedhi adier ni sponsor ng'ama yenyo, sponsor ng'ama wuotho duk. Kar mondo ikori kata ni wanyiew ni law, ni chak itang' na or ni 10,000. Yawa anto be awuoro joluo yawa. Mari pesa momiyo notang'o duong' mare. An koro kapok wachayo kata ng'amono tang'o duong' nini. Ng'ama koro oro pesa, mano nyathi ng'ato man loka. Kendo wacho, ya an nyara ni loka, sponsor ng'ama wuotho duk. Ya kare ka loka keto mana ji mofuo kamano to kare weya uru Kenya. To mano digombo kata nyathini odhi loka. Donga mono nyonga gi. Omari nyas. Nyiwa. Nyidendi magwa gi. Manyo mana wasunge. Koro yudo ng'ato life mar obet mzungu wuonde awuonde. Mzungu len kata broker moro. Koro bang' ka mzungu nosuonde koro kochako ywak ni ji. Ochako regret ma to manja Kenya were gi wach wazunge. Tindi timo ga connection mineno ka ng'ato yudre gi mzungu. Lakini Omari. Ok wasugni te machendo jogewa. Luwore gi wich midhi godo koche, midhi godo gine diaspora. Mana wacho. Thoth gi gibecho. Enana wiyo waringo ga sana sama wan kono. Joluo bobet ga ni kisewinjo ni ng'ato ni kata diaspora, obedie nyako moro kata obedie, kisewinjo ni en gi pesa,
yani ng'ani miyo luor ma gimoro amora mowacho gimoro amora monyisi emitimo nikech en kore en loka. Emomiyo joka be sawa. Anto ja diaspora to katambua. Kiara dog ja diaspora dak iwuoyo kode kaka inyalo wuoyo koda kata kaka inyalo wuoyo gi Omarika kata kaka inyalo wuoyo gi jok ng'ata man ka. En kod idwa wuoyo kode ka nitie luor moro mimiye ma kata ok inyal miyo mama onyuoli nikech kore en loka. To samoro itambua mana ng'ama odak Kariadudu to intie dak Umoja. Kariadudu ma diaspora. Morena wacho ni idak gi Miguna Kasabuni. Miguna tema yenyo ma an German. Mano jirani sitie. En Canada. To nyocha yenyo pile. Donge nyocha ne wan gi nyako moro wuok Canada. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapok oyangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende pok owinji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mane ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this Ready, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search 15th April 2025. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.